Ero kamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV odhiamboni mar tarik 30 dwe mar Ang'wen 2025 en odiechieng' mogik mar dwe mar Ang'wen kama bende nyakora mogi weche medo mako mach e konde mag piny Kenya igruok ne chenro mag budget mar ikomenda 2025-2026 bende na achiel kuom weche madhi nyime od bura odiechieng' ma kawuono nyakora mogi odiechieng' makiny en odiechieng' mar Labor Day kama oganda biro dhi e yweyo ka obro winjo ni to riwruok ma ochung' ne weche mag jotich to wacho ang'o. Nyakora mogi geno nitiere mathoth to nikech igeno mar ng'eyo gik mosetimore gik kugi duto ma thuolo makare mondo yud gi achiel kachiel kokalo e Ramogi TV weche manyien mag ng'ich welo odhiambo ma kawuono to pan adom ni apar ni koromo sa 3 mar otieno wabiro bedo gi twak marwa biro ng'iyo hie weche mag ikruok ne budget kachiel kod chike mag omenda ma bende nyalo paro ni e higa mokalo nyakora mogi weche mag chike mag omenda ne omiyo piny Kenya obedo gi mbaka kaluwore kod ng'ur mane nitiere medruok e osuru e weche mag budget. Nyakora mogi odhiambo ni kata ka ng'oromo sa 3 abiro bedo koda wendo mara iluongo ni FCPA Hesbon Omolo wabiro kode mbaka en jalony weche mag budget kachiel kod weche mag uchumi nyakora mogi weche mag omenda wabiro ng'iyo kaka kwano ringo ang' nabika kod calculator ibed gi calculator mari kata ka en calculator mar simu kata ka en mara midiyo manyaduka ang' nwago kode kwano ang'ini to gin kuond mage ma sirikal nyalo yuye mathoth manyalo siro budget to gin kuond mage ma sirikal nyalo fuong'o mondo kik oganda bed gi pek e kinde mag dhi nyime kod chenro magi. Nyakora mogi mano ka ng'oromo sa 3 to gi sani mokwongo wayud thund weche. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary. Jong'anyo 11 mano hiny gi obila e ng'anyo mar rawere higa mokalo idhi chul siling 100,000 moro ka moro e kinde ma do bende koro ng'ado ni obila kik wengegi e rakruok gi jong'anyo. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? Jatend piny William Ruto yango ni gedo mar apaya mar Rironi Mau Summit kod ndach reru madhi Kisumu ok dhi ger gi hola. Yiero ok tim garungu, yiero ok tim gi beti. Ok wabiwe joma kamago. Odhi adhiya. Tendo ODM oramo mar kawo okang' ne josiasa mayande okelo tulo e kinde yiero mag jotend gwenge. Bet thuolo nyakora mogi matuduri koda namba en 30600 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE, jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips. Nyinga en George Bati machiegni. Do ong'ado ni en ataro mar tamo ganda ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Kamano bende obila okoyiene dhi e chungo ng'anyo ka ok girwako uniform mayangogi. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, do mamalo bende koro ogolo chik ne sirikal mondo chul ji maroko maromo 11 maende nohinye ng'anyo mar Gen Z e higa mokalo. En loch ne jong'anyo manodhi e doho mar kwedo wach mar tamo jong'anyo donje chuny boma ma Nairobi tok do ng'ado ni en ataro mar chik tamo ganda ng'anyo e bomano. Kogolo ng'etono jal buche Bahati Mwamuye okoni chik mane gol kod komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei ne odhi ataro mar chik. Ewi mano do chiwo omenda maromo shillings milion 2.2 ne ji 11 kaka chudo tok jong'anyo ywak ni obila notiyo kod teko mathoth kuomgi kendo rocho ratichgi e kinde ng'anyo mag Gen Z. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary damages for violation of constitutional rights as awarded above shall be borne by the state and not by the second and third respondents. Mabiro kaluwore kod bura mane chwal gi ji 11 mane donjo ne Attorney General ogai mar obila kod komanda mar obila ma Nairobi bang' ne od bura kokale twak margi ma tarik 8 dwe mar 6 higa mokalo ne koni onge ng'ata ma ibiro yiene ng'anye chuny boma ma Nairobi. Kamano bende do ng'ado ni obila duto ma yore ng'anyo nyaka rwak uniform kendo kik gium wengegi. Ng'eto makamano biro kaluwore kod bura manochwal kod riwruok mar okinde LSK kamane gidonjo ne apisa moro mane iparo ni ema nonego Rex Masai.
Ma timore kinde mar riwruoge mopogore wuok oko mar kedo ne ratiro mag jong'anyo tok ng'anyo manotimre e higa mokalo kama noweyo ka oganda mathoth owito ngimagi kendo mamoko oyudo hinyruok e lwet obila. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ramogi kawan tire kod tende kod weche mag rito ngima ahinya e kinde mag ng'anyo kaachiel kod thuolo mamoko okalo e lwet obila. Ne riwruok mar okinde pachoka LSK dwaro mondo kaw okang' mager ne obila ma itudo kod nek mag oganda pachoka. Jakom mar LSK Faith Odhiambo oseyo obila kaluwore kod nek e tok chik e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z higa mokalo. LSK bende chayo sirikal e wi nek mag ji 5 Angata Barikoi chieng' wuok tich mar jumani. Ng'ata moyud ni nonego ng'ato kata ohinyo ng'ato bed polis, to kapo ni polis temo protect jogigo to jotendgigo emwadwa ni bi maki, to kata ka ok omakgi sani to ging'e nang'owa jukumu nodong' e wigi ibi makgi sani kata mna bang'e. Wabiye gik ma polise time e pinywa ma inego ji to onge kata accountability mora mora. Owacho ni wadwa ni investigation otim e nek mane notim ne Gen Z last year kochako June, lakini wawacho ni kiko chak mano kende. Wawacho ni historical extrajudicial killings te wasebedo gi maandamano adi e pinyni, to every single time wanena nene iumo onge gima investigation mitimo ma ji dwaro timo mar adiera. Nyaka kawuono kes ma Baby Pendo pod lit ne ji nkech prosecution pok otim nyaka kawuono. Pod ji ywayore mondo koro gino kiko endelea. Koro wacho ni all investigations must be done for all historical killings. Wacho kako kinde wabochung' gi jopiny ma Kenya. Piny owacho oseketo kenge mag kwepo medruok mag osuru ma ijugo e pachoka ka okalo kuom paro mar chik mar omenda ma higa 2025-2026 ma koro geto keto omenda e ofuke jopiny. Jolony lero ni chik ma kamagi kaolu to biro tego uchumi ma pachoka kendo duoko piny kwan omenda ma ikawo e yor hola kowuok e pinje maoko. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Midhiero mane okel kod paro mar chik mar omenda ma higa mokalo noweyo oganda jo Kenya gi midhiero kaluwore gi ng'anyo mar tipo manobagi e pachoka ka kwedo paro mar chik no, ka oganda jo Kenya koro keto wangi e kit paro mar chik mar omenda ma koro piny owacho dhi pedho ne oganda higani. Jalonye weche mag omenda Eric Odera lero ni ataro mar paro mar chik mar omenda ma higa mokadho higani sirikal geto keto omenda e ofuke jopiny kar golo omenda go kaka yor bero ochumi ma pachoka. Gitemo dino yore duto te minyalo medgo usuru. Rode ma pesa sirikal nyocha lalgo itemo din. Olero ni ma idhi tim kokalo kuom duoko piny pogruok mar omenda ma ichoko kod mano manie budget ma thoro miyo piny Kenya manyo hola e pinje maoko, ka sirikal biro chako manyo hola ma ikawo e pachoka kalore ni gibiro miyo Kenya yot. The idea mar duoko the fiscal deficit piny en mondo duok public debt piny. Ma kotim mano kaka nyo bido approved ni to borrowing dhi dok piny. Mane momiyo chikni dhi konyo jopiny instead of raising taxes mondo dhi malo mondo yud pesa ma dhi fund the deficit, to wadhi duoko the deficit piny instead. Paro no geto duoko piny omenda ma ikete chich omenda gi joket mwandu kaka yor chiwo thuolo ne thoth joket mwandu ma biro loso thuolo ne sirikal mondo miyo hol pesa e thurka. Commercial loans are a bit expensive. Emomiyo nyicho wawacho ni wakaw concessional loans. Okay? Wakaw concessional loans minyalo kaw from regional bodies and inyalo kaw from parastatals mararound. Sirikal temo wacho ni kaluwore gi pek mar uchumi masani owinjo bed ni gidhi concentrate on essential services, to mako mar not so essential to gidhi mbeko gidhi logo chien moko matin. Piny owacho geto rido chike mata osuru kaka yor dino rode mag mibadhi kendo tiyo kod lony manyasani e choko mag osurugo, ka bende geto ket mijingo e omenda maya e dech piny owacho e chwalo dongruok kar donjo e ofuke jopiny. Government keto mijingo mondo mi pesa michulo kata through e-citizens midwaro kata driving license mago ema mondo oketi mijingo instead of raising taxes directly. Indirect taxes gin taxes miketo kuom goods miuso kaka makati. Sami ng'iewo makati no samoro king'eyo ni nitiere tax, to samoro to nitiere tax. Koro mago gik moko ma sirikal temo timo mondo oyudgo pesa no instead of leveraging it directly.
Bende igen yaw thuolo ne joket mwandu kokalo kuom duoko piny nengo mar timo ohala kaka yor tego chumi ma pacho ka, kendo chulo weg orak e wang' sa kaka yor neno ni omenda obede lwet jopiny. Gimomiyo nyocha investors go ringo, nyocha giwacho ni en malo, nitiere Capital Markets Act. Capital Markets Act gitemo golo limitations mondo mi investors donje capital market guch pesa capital market uket pesa kanyo without limitation. Odera yango ni kuom magi duto nitie dwaro mar piny owacho miyo yot johelni matindo kokalo kuom golo oko osuru matindo ma ithoro ketgigo kendo neno ni omenda obedo e lwet oganda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar ODM owuok oko ka seyo jotelo ma tiyo kod rowere e nyayo tulo e kinde mag yiero mag kor gwenge ma chweyo kelo hinyruok mag oganda. Kaluwore kod jatatije maduong' mar ODM Oduro Ng'wen, nyaka sani giseyango kata giseyudo nyinge 8 ma ochwalnegi kendo ochwalne duol manono maundu kod ketho e duond bura mar ODM kendo idhi kawo okang' mar chik ne ji ma ibiro yud kod ketho. Yiero ok tim Garungu, yiero ok tim Gibeti. Omiyo nitie jogo ma pod ok ong'eyo tiend yiero ni anang'o, mane otemo rocho weche mag yiero kuonde mopogore opogore. Kaka chama ne wawacho ni ok wabiwe joma kamago odhi adhiya. Nitie kamati manyocha oselosi, Central Committee ma chama noloso, masani giromo to nitie nying mathoth mosedhi ne committee no. Ng'ata motimo crime onge gi immunity nikech en ja ODM. Omiyo loch mar piny nyaka kawne atwa. Emomiyo ne wanyiso jogo tema ohinyore e wechego mondo odhi report kobila omak jogo okawnegi atwa kaluwore gi chik mar piny Kenya. Yiero ok en lweny. Nyakoromo kowere gi mago to ang'e motende kod weche mag somo kinde ma imedo go mbaka kaka lai mag somo e sekondar mamalo kata miluongo ni senior secondary biro bet ka itimo. Jopuonjre mag grade mar 10 chako oro kwayo ne sikunde mag senior secondary ma gichano riwore go chakre tarik 26 mar dwe makiny. Kata kamano pod nitie pek ahinya to ne somo mag science kod kwano ahinya to mamulo tije mag lwedo. Ma kaluwore gi kar tiego jopuonjre kod jopuonj ma idendo ni CBC Center. Gi jumbe 3 kende to jopuonjre go timo yiero e wi lai ma gichano kawo. Judith Omondi miyo ler e wi kit somo ma jopuonjre ka jopuonjre owinjo oyier. En wich bar ne jonyuol, jopuonj kod jopuonjre e thuoloni mar jumbe 3 kapok piny owacho yawo mbui mar NEMIS ne yiero mag skunde mag grade mar 10. Jopuonjre mag grade mar 9 ma owinjo donje 10 timo yiero mar lai mar tiegruok ma gichano kawo kod skunde ma gidhi kawo gie. Yiero gi oyiengore e lai mag tiegruok 3: somo mar social sciences, somo mag science kod kwano ma idendo kaka STEMs, kaachiel gi arts and sports. STEM ka oriwo kit somo mage. Kata jopuonjre ma oyiero somo mag STEM owinjo bed ni berie somo mage: general science, mathematics, biology, chemistry, physics, home science kod computer science. Gin somo ma iyiero kod jopuonjre mag STEM. Japuonjre ma oyiero kit somo gi nyalo bedo laktar, jalony e weche alwora kod thieth, jalony e weche lony manyasani, jagoro e sekta ma opogore opogore, jalony e weche pur kaachiel gi lony mar tweng'o kod weche chiemo makare. STEM ka bende pod oting'o jopuonjre mag tije lwedo ma oriwo aviation technology, power mechanics, wood technology, metal technology, media technology, building and construction, electricity, marine and fisheries. Magi gin lony ma poni japuonjre otieko senior secondary grade mar 12 to biro bedo ma ochiek ne tije, kendo bende ibiro migi certificate manyiso ni gitieko tiegruok kendo ginyalo chako manyo omenda. Lai mathoth jopuonjre yudi e pek. Most of the stakeholders or the parents, even teachers and learners, we have a challenge altogether in STEM, that is the science, technology, engineering and mathematics field, because it is observed that that is where the area that most practicals will take place. So many schools are having a challenge, or even learners are having a challenge actually to
to source for these materials. Social sciences kelo kanyakla somo mag humanities kod languages. Humanities oriwo somo mag din kaka CRE, IRE kod HRE. Mamoko gin kaka history and citizenship, community service, business studies kaachiel gi geography. Ji ma otimo somo gi nyalo bedo jong'ad buche kod okinde, jolony weche mag ohala kod kwan mar omenda e kind mamoko. Languages mana ei social sciences ka gin somo mag dhok ma opogore kaka Kiswahili, English, sign language e kind mamoko. Lai ma ogik ma jopuonjre dhi yiero en arts and sports. Arts oting'o miel kod wer, mano music and dance, tugo mag drama, theatre and film, kaachiel gi goro, suko kaachiel gi chwecho duto mabiro e fine arts. Sport wantie kod tuke ma opogore kaachiel gi physical education ma skunde duto biro chiwo ne jopuonjre. Nyaka ka japuonjre koro nyalo neno lai ma oberie. Mondo japuonjre oyier lai ma ochano kao e sekondar mamalo, nyalo kaachiel gi gombo mare nyaka dhi kamoro achiel. Nyalo bedo ni japuonjre gombo bedo laktar, kata kamano nyalo mare kirango kaka otimo, nyalo mone yiero lai matere bedo laktar. E nonro manyicha otim, jopuonjre mathoth oyiero timo tiegruok e lai mar social sciences ka ipimo gi STEM kod arts and sports. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi wakao yue mokwongo dakika 14 mokalo bang' saa achiel mar odhiambo. Weche manyien maga ang'ich welo an Kyle Trevor Ombija. Koro kako timoga we atimnu kako timoga cha. Ote maneno kaneno kobilo Derek mar Konims Kabondo Luanda wachone mor kod chenro Ramogi chopono yo makara e nyero kamano Obilo Derek ka ikete ka Obilo indiko pages tanda wire. Atemo dhirogi mondo awuog kanyo to gi dwa bedo mang'eny matin. Ano ka joma bende medo ndiko na ka makamu wa makamu ng'isa ni bati Daddy Cool nyis na oduoro ng'wen ni joma nyocha ne okelo lweny gi tulo e yiero mag ODM should be disqualified. Winjo tamgi ke gibigi chung kata getema gibed jo kanyo mag duond bura mar ODM e yo mora mora. Okay, mano kaluwore kod makamu wa makamu. Aneno ka ng'ato ndiko happy new year wane ni dwe mar adini weche moko tek. Barak Ndama wuod watho ng'er kadem wacho ni ogeno ni ariyo maber, wacho ni Nyasaye mondo okonye e piny mapiyo nikech weche matimore piny ni thoth. Gin gi baba ne luongo ni Joseph Ndam. Erokamano ahinya Barak Ndama wuod watho ng'er ema wacho kamano. Ramogi anoka bati neno habari malera ahinya ayie gi ng'eto mar do Felix Ogola wuod Dorothy Nyawiga kantiri Mubachi. Erokamano ahinya okewa kantiri Mubachi. Kasto ji medoro ndiko margi ka Kenneth Matiba Makana koni weche nitie mathoth ahinya kendo wacho ni sani agwambo nitie chuny sirikal Kenya kwang'uma mono gi wuoyo kod Ruto mondo olos weche boda. Paroni mano golo pache e weche manyien maonge godo sani. Okay, but ung'isa ne onena yo makare entiere e gwenge mag Wang Tek. Akaw yuyo gi kanyo kaduogo podan gi mamoko ma en ng'ich welo Ramogi TV. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Maembe wasebedo ka warite yore mopogre opogre, watimo ne pruning, wagoye yath mondo wakonye kik tuoche mang'eny mondo make, to kod kudni be nyalo kethe. E kaka thurwa ka maembe nyak diriyo higa, to kaber korite maber bomiye chiemo maber, maembe nyalo nyago olemo 500 nyaka 1,000.
wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka, an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhogok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikri ne wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich, mana e Ramogi TV. Kik bai. Majini kendo nyakwara Ramogi bang' moke yweyo. Jatend piny William Ruto koni chenro mar gero apaya ma Rironi Kaulwa Mau Summit koro ok biger kod pesa mag hola. Jatend piny bende okoni kata gedo mar ndach reru mowuok Naivasha kaluwo Kisumu nyaka Malaba bende biro mana ger kod pes mag joket mwandu kama ng'ata madhi tiyo kod yorego koro nyaka ikre ne chudo. E kinde sidho chancellor manyien mar mbalariany mar Cooperative University of Kenya, Bernard William, ka ema jatend piny William Ruto omwonye wechene motelo. E kendo lero ni apaya mar Rironi Nakuru koluwo Mau e koro ok biger kod pesa mag ola ni mar sirikal sani odwoko chien milumbe mar ola. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership, investment. That is what is going to build that road. Ruto olero ni gedo mar gach okolo mawuok Naivasha kocha Malaba bende ok biger kod omenda miole pinje ma oko. E kendo joket mwandu mabiro yudo rak mar gero yor wuodhno manyodwa chiwo yot mar wuodhe manyamonge. The railway you saw put in the framework that we negotiated in China from now Naivasha all the way to Uganda is also going to be built not by loans to the government of Kenya, but it's going to be built by investments. Jopiny mabiro nyono mwe nyamburko katiyo kod apaya mar Rironi Nakuru e kod Mau biro chuno mondo chul omenda e ka giti kod apaya no. To kendo kata gach okolo midhi losi bende biro bedo e lwet kambi moro mabiro choko omenda nyaka chieng' gidwok pesa magitiyo godo e gerogi. We have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. And I have been resolute in saying that we must find alternative financing mechanisms. Magitimore mana ndalo manok toka jatend piny owuok e limbe mar piny China e kama noyude winjruok gi sirikal makuro to kod joket mwandu e wejiwo dongruok koriwo koda kagedo mag apaya to kod gero gachereru manyasani SGR ma owinjore owuog Naivasha koluwo Kisumu nyaka Malaba. When I was in China with this good friend, many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. You will change this institution and you will also change Kenya, and you will make Kenya move to where we want to go. That is Kenya, we want to Kenya
to move away from poverty. We had talked of 2030. We are now only 5 years away from 2030. But if we are determined, it can be done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok maok mar piny owacho mong'ere kaka Zipline International Kenya osidhoyanga chenro mar tero yedhe kod gige thieth mamoko e ute mag thieth mag piny owacho e kaunti e gwenge mamoko e kaunti ma Homa Bay ka gitiyo kod lony manyasani kata drone technology kaka yor medo bero sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay. Keyo yedhe e ute mag thieth kokalo e yor drone biro bedo kadhi nyime e ute mag thieth mantiere Chula, Mfangano kod Rusinga kaachiel kod gwenge mamoko machopo teke kor gwenge ma Homa Bay mar ni jotuo oyudo konyruok mapiyo kaka owinjore. Director mar Zipline International e piny Kenya Charles Kariuki kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyudo e chenro mar chako ayanga keyo yedhe gi drone e osiptal ma Kitare e kar chung'o od bura ma Suba South. Kariuki wacho ni kopogore gi yedhe bende drone biro bedo ka keyo remo e ute thieth ma chope tek e gwenge ma Homa Bay. In Cote d'Ivoire, we have seen how autonomous logistics can turn fragile supply chains into strong, trusted systems. Today, we bring the same proven model to Homa Bay County. Building on our journey in Homa Bay, our partnership here began by rethinking how we could bring HIV prevention and treatment to young people outside of the clinical setting. We are investing in the future, a future powered by Zipline, the world's largest autonomous logistics system, to build a more resilient, equitable, and efficient healthcare system for our people. With Zipline's cutting-edge drone technology, Homa Bay becomes a leader in last-mile healthcare delivery in Kenya. This innovation means that essential medicines, vaccines, blood, and critical health commodities will now be delivered within minutes to our most remote communities. Moko kuom jopur niang' pod ywak ni piny owacho pok onywandogi e chenro mar reso kembe mag niang' mag piny owacho e seche ma jatend migawo mar pur e pacho ka Mutai Kagwe singo ni pach jopur idhi kaw kapok kembego odesi. Kagwe bende wacho ni gope ma jopur kod kata jotich mag kembego ma kochulgi gen mago manitiere wi piny owacho. George Juma nigi ler mathoth ewi wachno. Piny owacho ka okalo kuom migawo mar pur ne ogolo milome mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ma oting'o mano mar Sony. Milome ne yango ni jogo mantie kod gombo kata nyalo mar kawo kembegi e yor kod desa mondo koro kwayo margi moko leo tarik 7 mar dwe mar adek mar higani. Lipot mowuok kuom piny owacho yango ni chenro mar manyo jogo eko nitie kod nyalo mar tayo kembegi mag niang' mag piny owacho e yor kod desa koro dhi nyime. Chiendo ni mar deso kembego mag rego niang' mag piny owacho kata kamano pod medo kelo paro mopogore opogore ka kuom jokanyo e sektor mar pur mar niang'. Leasing ni kore gatache wan kaka jopur kaka wachungonu wan wakia nikech onge ng'ama oseriwo wa. Mokwongo ka nochopo ne waparo ne en gima ber nikech Sony ni bo osebet kae to ndalo ma jopur osehinyore ng'eny moloyo ndalo ma wasewinje maber. To koro sani kidwa kel ng'ano to be wakia ni en ng'a to be wakia ni odwa kawe bang' thuolo maromo nade. Tenderuok ma jopur niang' e kaunti ma Migori wan jopur nitiere mudho kaw tende kod chendone mar deso kambi mar Sony. Jakom rokno ma jopur niang' e kaunti ma Migori Jono Molo Donde wach ne gin kod penj mathoth ma gidwaro mondo koro giduoko margi kaka bendo mar Sony koro pok odesi. To leasing no nok rach kaka wasewacho to yo mitimego omiyo koro wan gi penjo mang'eny ka. Miyo ma twanyiso sirkal maler ni jopur ok tayare ne gima gidwa timono to mano en wach magini magikelo nikech jopur dwa ng'e ni namba 1 ng'ani dwa kawo gini bang' muda maromo nade. To higni moko mwawinjo mabe pok ginyiso officially ni 30 to wadagi. Gin penjo moko kuom jokanyo e sektor mar niang' bende koro penjo e seche mag siro chenro mar deso kambi mar Sony. Kada ber to the public magin major stakeholders e wach kambi ma Sony onego timnegi proper public participation
mondo ka ji nigi penjo ma ginyalo penjo to mondo gipenji. Daber kwang'eyo ni to kambi kilist ne ng'a to obedo list for how long, tang'o gini mabedo list, to ere kaka japur mamoko gin jothurwa ka manodar mane kambini odaro mondo mi mashindni obed e dierwa ka gito ratichgi ni kanye. E kind romo mar jatend migawono mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe, jotend jopur niang' e Kenya mangima ni yango ni koro gisiro chenro mar deso kembe niang'go mag piny owacho. As farmers' voice, the issue of leasing, we want it as soon as possible. If you can tell us today that so and so has taken which factory, but we don't want to rely on rumors. Because when we go back to the field, we are just getting rumors which we cannot classify, whether they are the right rumors or the wrong ones. Taka soga bisho quite established very quick. At West Center kwa leasing without this committee. Jatend migawono mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe ne osingo ni jopur ne idhi nywand pachgi e chenrono mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ma oting'o mano Masoni, Muhoroni, Nzoia kaachiel kod Chemelil. Negotiations cannot be concluded until we hear you. Kagwe bende ne okono jopur niang' ne koro kik gibed kod kibaji ka otende kod gope ma bende koro kembegi koro pok ochulo ka wan gin gopego mag piny owacho. There is also the issue of farmers' arrears, which is a government debt. Whether the receipt is there or whether the receipt is not there, the debt still stays as a government debt. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend kweth jood bura mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa opedho budget ma wiye mar hik omenda 2025-2026 e od bura. Spika mar od bura Moses Wetangula bende oyango ni ne oseyudo paro mar chik manyien mar omenda ma 2025 kendo koro kwayo jood bura mondo some kendo kol iparono matut mondo giwinji iye malong'o kendo gibed gi ng'eyo. Magi e moko ma giwacho e od bura. When these documents are tabled or bills are published, read them. Read them, analyze them, debate them in this house. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this house. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this house. And please, we have only one finance bill in the house. If you want to import your own things into the finance bill, that please don't mislead Kenyans. And the people I am talking to are exactly facing my eyes. I don't want to mention names, Mr. Speaker. They are looking at me in the eye. We know each other, Mr. Speaker. They're in these are some of them. Please, let us tell the public exactly what is in the finance bill. If there are no more taxations, there are no more taxations. Let us not import things into the finance bill that does not exist. Yakoromogi mago manamoko kaka nanyisi mano wache od bura wechego adimba biro ni saa deke wang'e samang nwabed ka e weche manyien mago imoro mio kidwang'eyo matut kuom gik ma wache od bura wi paro mar chik mar omenda ma 2025 kaachiel koda budget ma wiye ma olieki koda jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa to ka ikete weche manyien saa deke Ramogi TV ok bi bedo ma irem ma ok ibedo gi ng'eyo. Yakoromogi kawasure ni jagoro mongirore migawo marango somo mag tije lwedo Esther Muria okwayo jo Kenya ma osebedo ka seyo piny owacho kuom manyo ne rowere tije pinje maoko mondo were kod kwedo wechego. Muria oloso e kar tiegruok mar tije lwedo Manyeri ka okoni thuolo mag tije ne rowere pinje maoko ema dhi kelo lokruok ahinya ne rowere ma osetieko somo to pok oyudo tije. Ma biro e kinde mamoko kuom jopiny osebedo ka seyo piny owacho kuom tije ma osebed ka isundo jopiny ni gimanyo e pinje maoko to pok oyudore. By the time these industries finish establishing in Kenya, and they are coming to establish in Kenya, we want to be able to tell these industries that we have got all these skills that are going to babysit your industries. A lot
lot of noise has been going on, and I want to say, as far as I'm concerned, it is unnecessary noise, that we are sending a lot of young people to go out there and work. You can work anywhere in this world. You can work in Canada, you can work in Czechoslovakia, as long as you have a skill. So yes, young people can go out there and be able to work. Even new journalists, if today you are called to be a journalist in Trump's office, you would go. Piny Kenya hoyango ni ohala ikindgi kod pinje manitiere bwo riwruok mar COMESA medo nyuolo lemo ka mwandu mawuok e pacho ka itero e COMESA bende osenyuolo yuto mar dola bilion 2.2 kaluwore kod jagoro mongirore e migawo mar ohala Regina Ombam. Kenya medo keto kenge mag jiwo ohala gi COMESA e kinde ma imedo kete ikruok motelo ne romo ma otise ni COMESA Summit ma ibiro bagi pacho ka dwe mar 10 mar higani. Gisingo bende golo hinga ma osebedo ka duoko chien weche mag ohala e kind Kenya kod COMESA. Yeah, thank you very much. I think we have taken it very seriously at COMESA, and we are sure that we are going to maintain this that position. In terms of Kenya's trade in the region, our exports in the COMESA region have been doing very well. I think in the last year we were already at $2.20 million US in terms of what we export to the region, and this has been increasing over time, say from around 1.1 billion to 2.20 billion currently. So this is actually showing an increasing trend, an indication that we really have a good market within the region, and getting us also to start really thinking about how do we strengthen our competitiveness in this region in light of what is even happening globally now. I believe that the summit that is coming ahead of us and the business-related engagements that will be taking place before will help our country to grow our exports beyond what we are doing right now. And the pride in import and export trade is we also believe that we also get a lot of imports coming in from COMESA, so that whatever the outcome is, it is win-win for COMESA and for ourselves. Erokamano nyakora mogire ka 36 bang' sa achiel wadhi e yweyo mar ariyo, to kapok adhi e yweyo aneno ka Ochieng' Brian mano wuod Mumbo entiere gwenge mag Koyugi kocha Oyugis ong'isa ni sinene ni makara ahinya entiere Kisumu mano wuod Mumbo koni no chwalo tiende odhi Kisumu kendo gin gi Ruth Odalo wacho ni chwalne mos bende ne yawa duto maneno Ramogi TV. Erokamano ahinya Ochieng' Brian mano jafwambo. Kae bende aneno ka weche manyien chope yo makare oimore bati chal kata nenore ni telo mar sirikal mamalo ni kod siri moro mopondo ewi wach mar deso kata leasing mag kembe mag sukari. Harrison Woodrangi ema wacho kamano koni sirikal uga mondo lerne jopiny ang'o gini magitimo weche mag deso kembe mondo jopur obed gi ng'eyo kik kel ywaruok makagi kacha. Mano gima wacho. Waneno Ramogi TV maber ahinya. Mano Rose kanitiere Kijiji Bubombi Tanzania wacho ni gin gi Glo. Erokamano Rose Karamogi oyudo bombe kendo chwalo ng'wech nyaka e gwenge mag Bubombi mano Kijiji Tanzania kocha. Ramogi lerndi Naomi kawuok Migori ema wacho kamano. Erokamano nya kasto aneno ka Ramogi ler kendo awinje makare Eunice Ondiege kachiel kod Angeline Ogura mag wang' teko wacho kamano. Evans Oyuga Wasonga mano wuod Konge wacho ni imake gi Rosemary Oyuga gi Morris Ajwang' Kuku Jabwaja gi Jokonge Asembo duto tero kamano ahinya. Kasto Bati Newsletter Geoffrey kawuok Lango Village Siaya County. Otis Manyakwar Kanga kantiere Busia wacho ni entie e weche manyien mag ang'ich welo kendo berndi. Bati Ann Moses Jaringa Kojwach kantiere Mathare North Nairobi. Ramogi TV neno maler Bati nyisnwa Governor mar Homa Bay ni Ramogi Kawuok Kenya. Erokamano Bati. An Moses Jaringa Kojwach kantiere Mathare North Nairobi. Ramogi TV neno maler Bati nyisnwa Governor mar Homa Bay ni Ramogi Kawuok Kenya. Erokamano Bati. An Moses Jaringa Kojwach kantiere Mathare North Nairobi. Ramogi TV neno maler Bati nyisnwa Governor mar Homa Bay ni
otudwa gi jatend migawo mar teko mondo med kenwa sitima Kojwach Hotel Village mondo wan bende wabed kod stima kaka jomoko. Aparo ni gavana gi joge winjo wachno, to kata mana gavana kendo jatend migawo mar weche mag teko Opiyo Wandayi bende winjo ne gwenge mag Kojwach kocha mano ringa dwaro ni teko mar sitima weni oduod kor lwasi kamach bende pilore kendo ringo kadhi menyo ne oganda kuonde magitiye kachiel kod mier bende. Aparo ni otino chopo yo makare. Sauke mar Osiri Nyateke nena makare wacho ni weche manyien biro ne yo maliw kendo maler. Amor gi kaka Ramogi TV kelo weche manyien. Yiena nyakwa Ramogi mondo adhi e yweyo mana madundo nikech thuolo ma wan godo sani ka dhi e yweyo no ka waduogo to maudong bende wabiro tieko bang' wuok e yweyo ne kik dhi mabor. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Kanya kwara mama nat ni ok bi kend gi jomomeo. Asingre ni ana bro timo gimoro amora manyalre. Nikech anang'eyo ni an Kulwant Kaur Dillon. Adwa ni mondo iket tarik ma Manat bo timo keny. To odiochieng'no, Zoro be oriwo keny. To odiochieng' ma Manat bo riwo keny, Zoro nyaka kel Scarlett. To ka gima chal kamano ok bi timore, to in kaendi bong'eya. Wadonje weche mag tuke. Tielo mar quarter finals mag tuke mag FKF Cup ibiro bagi kiny gi chieng' tich abich ka tugo mar joloch season mokalo Police FC pod ochore nyime nikech bedo maonge gi tim ma gibiro rakorego gi sani. Jaloch tuke mag adhula lig maduong' ma pacho ka FKF Premier League season mokalo Gor Mahia biro rakore gi klab mar Kariobangi Sharks e alap mar Dandora Stadium saa 10. Kocha Mihich olero ni ogeto kao kombe mar FKF Cup kachiel kod mano mar lig maduong'. Tuke mamoko mabende ochan odiechieng' makiny, klab mar Nairobi United matugo e lig mar NSL biro rakore gi klab mar Kakamega Homeboys alap mar Dandora, tugo mabiro motelo ne mano mar Gor Mahia gi Sharks. Murang'a Seal kamachielo biro rwako klab mar Ulinzi Stars e alap ma Murang'a Stadium. Every game, so in all aspect of the game, and we are ready, but we have to make some changes in the team, right? Because fixture schedule is very tight. It's always not an easy match playing against Sharks in the cup matches. That's what I can say. So we expect a tough match tomorrow. Being that we faced them recently in a league match, definitely it's going to be a different approach in this match because it's a knockout stage. So definitely we have to go for a win. It's just nothing but a win. Just approaching that game to win and focus on other coming games. Team Rising Stars jotuk Kenya ma yawuoyi ma higni piny 20 biro chako tukgi mar grup mar BI Yanga odiechieng' makiny
tuke mag pinje Afrika. Kenya osebedo kago tache boma ma Cairo e piny mar Misri ka gidhi nyime kod timo rako margi motelo ne bago tukgi mokwongo mar Group B. Tim ma itayo kod kocha Salim Babu nigi geno mar chako maber kata odoko ni ma e thuolo margi mokwongo ma giyuore tukego. Kowuoyo gi jofwambo, jalup kocha Anthony Akulia olero ni gisetimo ikruok ka gidwa kao tugo achiel kachiel mar yudo loch. Tok rakore gi Morocco, Kenya biro tugo gi Tunisia kapok gitieko tukgi gi tim mar Nigeria. Tukegi nochakore tarik 28 mar dweni kendo biro rumo ayanga dwe manyien ka timbe 4 mabiro donjo e nus finals biro ng'ado tiko ne tuke mag piny mangima mibiro bagi e piny mar Chile. Giko mar weche manyien mag ang'ich welo modong watimo saa 3 weche manyien mag oimore. Jaloko mara obedo Belinda Phillips, nyinga George Bati, uriti masani.